wabedo godo ng'enyne chal ni miyo mana jok manie tich thuolo mar yueyo, but gik mwa celebrate malong'o ahinya to seche moko wayudo ka onge, especially ka ok en holiday kata nyasi molos gi sirikal, obed sirikal mamalo kata sirikal mar county, tiyudo ka jopiny ok bed gi weche mang'eny e holiday machalo kamano. So aparo ni ne en weekend momedore gi ndalo achiel, nikech mana kaka iwacho, ng'eny ji bende nokia malong'o ni wa celebrate holiday mane. Iking'iyo kata mbui mar mikai motelo e pacho ka, tiyudo ka ngi Huduma Day emoketo to jomoko bende oketo utamaduni. Koro sirikal achiel ni bathe moro celebrate utamaduni, bathe moro bende celebrate gimiluongo ni huduma. Nyiso ni ne nitiere confusion moro matin. Aparo ni kadhi nyime to nengo sirikal ochako nona nena tiend weche gi maler. Ang'eyo ni kinde machon ne wan gi Moi Day, to kane wayudo ka ok en gima donjo gi jo Kenya, to afadhali ogole agola completely than kete gima chielo ma bende seche moko pod ok dhi nyime e yo makare. Wanyalo gole mondo jo Kenya dhi e tich, to ka wakete to wakete gima ji te wabed gi consultation malong'o mondo jo Kenya yiere ni kogiko odiochieng' ma kama, to ok wabidwaro ni ng'ato organize, we will organize ourselves kaka jopiny mondo wa celebrate gima chalo kama.